Nairobi. Neji mang'eny tuke mag orako gin mago mag bero ngima makare mar del, mak mana ni ne jodak ma Bungoma orako ma kamago itime yor wuodhe marabora kaka yor tego afuoni mag del. Jodak wacho ni en gi gino machano riwruok mar Bungoma kata en mochan e riwruok mar Bungoma miluongo ni Walking Club magirome kinde ka kinde kendo giwuotho wuoth marabora kaka yore mag kedo kod tuoche mikelo kod chal mar ngima. E kinde no nyo giwuotho bor maromo kilomita 35 kowuok Bungoma nyaka Malaba e tong' mar piny Kenya kod Uganda kendo lero ber mar kit orako no osekelo e ngimagi kod jokanyo. So tuko tu kama timu familia ambayo tunatembea pamoja, tunasemezana na pia tuna keep fit pamoja. So siku ya leo tulikuwa tunafanya challenge ya kutoka Bungoma mpaka Malaba. Na nataka kushukuru watu wengi sana wamejitokeza. Tumekuwa na watu karibu 100 barabarani. When you become intentional and just even choosing to walk, it also helps you become intentional with the healthy choices that one makes. So this has been a good journey so far. I can say that I was struggling with arthritis. My arthritis is now gone. I'm more flexible. I'm able to do most of the things myself. I'm able to walk. I even walk to work, and I've set goals for myself. Hii klabu pia haichagui umri, mtu yote anataka kuingia anaingia. Tukiwa na wazee, tukiwa na vijana, haichagui unafanya kazi gani, tuko wafanya